Kamana Nyaza kabende iseneno gi wang'i ka sirikal ma pacho ka ntiere kuonde mang'ikruok osebedo kendo oganda osebedo ka ywak ahinya to sekta mar thieth oseneno ka lakteche wuon winjo bed ni chiwo thieth osebedo e apaya kuom kinde buora. Gino mari en ni sirikal odhi omedie kata omenda moro e budget mondo mi obi okonye weche gi pononi kony maya e pinje ma oko bende ochung'. Yie mari ni kanye gi okang' ma kamae bende iparo ni en gima sirikal nyalo timo pacho kaluwore gi chal mar uchumi kaachiel kod kaka sirikal osebedo ka golo pache kata wuoyo e wi wechego motenre kod sekta ma thieth e pacho kae. Isaac, gima duong' manyalo kelo konyo Kenya ka ema ni ka wageng'o gino ni corruption. Niwach anyaparo kwaparo kodok chien jikere manowuok masa koro sani machielo kawo kare. Nowacho ni odiochieng' kodiochieng' wawito bilion 2 e yor mibadhi. To kwanyalo geng'o wach mar mibadhi ma koro obed ni pesa te ma sirikal okete mpango mare tiyo e yo makare gimidware no, to okane ka funding wach mar TB gi HIV and malaria nyalo tamo sirikal, because pesa ng'eny e Kenya waka to mani ng'eny pesa lal through corruption. Kwa kinya deal rode ma pesa lalgo ma obed ni kila pesa tiyo e chenro moketne. TB en gima tin mang'eni by 2030 we can end TB. Wanya beni watiku wach TB mon koro jo Kenya obed ni pesa mado kele wach ma TB no tim go dongruok e yore ma gine okange moko machielo mag health, because health tuche mang'eny ok TB no kende. Ko kwanyalo dino rode ma pesa lalgo to nyalo konyowa man kwatiku TB koro pesa no nyalo bedo channel to other things kata mana weche mag education and what have you.